Koro inayanganya koro mgajuang ni mane enjatend ODM kendo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga okete kare mar yweyo mochwere. Mosenindo Raila oiki dala wuon gi mantie Kang'o ka Jaramogi mayudre Bondo e kaunti ma Siaya. Ik mar Raila ota e rang'iny mamalo kendo mar nyadhi ka jolweny nomiye luor mogik kokalo e muojo misinga nyadi 17. Ringre Raila oiki bang' nyasi mar timo nende mano bage mareny ma Jaramogi Oginga Odinga kama jatend piny Kenya William Ruto noyuore kanyakla kod familia gi jopiny. Basi hivi sasa sote tukiweza kushuhudia mwili huu ukiweza kuwekwa juu ya kaburi hili, na baada ya kuweza kuweka tutaweza kuwa na maombi mafupi ambayo viongozi wa kidini wataweza kutamka, kisha tuendelee na tafrija za kijeshi. Bendera hiyo itaweza kukunjwa vyema, kisha wataweza kukabidhi mama aidha. Let us pray. Last post.